Chenro mar wuodhe to ne odhi nyime alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e bwo arita mager kata odoko ni jong'anyo ne oramo ni ng'anyo margi to nyaka dhi mana nyime mar temo donjo e pawno. Oganda ne goyo peksen e rangach mokwongo kendo neno ni mana jogo mopuodhi ema donjo e alabno. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyowa ler mar kaka ne chenro chale JKIA mar rawere ne osingo ni dhi time ng'anyo. Jomo Kenyatta International Airport. Kanyono mar rawere ma jong'anyo e geto chope kendo bago ng'anyo mar tipo ng'anyo mane dhi weyo ka jatend piny William Ruto oyudo wich kuot mar adhaye matamre gi nono. Kata kamano mano ne olwarie Lwanda kaluwore kod pek mar arita kwe mane onyenyore. Chenro mag wuodhe ne odhi nyime kendo ndeke ne molo moro bang' moro e bwo arita mager kendo matek tweta. Geche mag obila ne luorore ka kich ka gimanore kod magina kinde ka kinde, to e kor boche lwasi okwe kod ndeke mag jolweny makwanyo chal mar arita kwe. Wuoth mane temo donjo e lap mar ndeke ne nyaka tang'o tiko mar idho ndege, to jotich mag airport nyaka ne nyis kadi mayango kuonde magitiye. Leo kazi iko chini sana. Masaa kama hii mtu unakuanga kama ni zako 2 hivi ama dhao umeweka kwa mfuko, lakini leo hata 100 hakuna kwa mfuko. Ne watemo chope rangach maduong' mar JKA mar goyo tiklo ka bende wanyalo yudo thuolo mar chopo rango chal mar welo madonjo to kod mago mawuok ahinya to kar idho ndeke. Kata kamano obila to kod apisas ma KA ne okoyie kendo riembowa oko koyuo. Magi timore kinde ma jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okwedo weche moko mafungore ni nyal usi JKA e yor apanda. Mudavadi manyolos e nyim kamiti od bura okoni koponi owinjo ous JKA to nyaka kaw pa jopiny to kod jokanyo. Musalia omedo ni gope mag piny Kenya en pek maduong' ma piny owacho ng'iyo kaka inyal duoki piny mondo mi Kenya fungruok. Let me discount immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. Kata kamano, Senator Richard Onyonka to okonia lapandeke nyalo dhi bede lwet joket mwandu moko. Why are they going to the airport? Imagine we are signing off our airport to be run by a private company, which is going to hold that for 30 years. And after the contract expires, they would keep equity in that arrangement of our airports at the rate of 18%, eternally. How did somebody sign an agreement like that? Joala machalo wele la par ndeke to lero ni gin kod lalo di chieng' makawuono kaluwore ni sekta mar wuodhe ne ong'ikore. Watu wenye tunabeba ni watu wenye wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi, biashara imesimama, kila kitu imesimama. Hatujui tutafanya namna gani. Sasa tuko tu hapa hivi, hata mtu akubeba ndio upata angalau hata lunch hakuna. E apaya ma Mombasa chalne en mar neno akuru akuru kendo beda kicha kod rowere mane nyalo rocho kwe. Jakoro magajwang' temo moro mar donjo e rangach maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport olwarie Lwanda mane kalore kod chenro mar arita kwe moridi mokalo. Kagido mok timre pile en ni kichopo kati kuongi rango ka bende in kod otiko mar idho ndege, kata kopo ni in achiel kuom jotich e iye kaendi to nyaka ibed kod oboke mayango kata kad manyiso nitie iye kaendi. Namba ndege isomo gi malo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, JKA, Nairobi.